Koromogi udwane motendo kod weche ma mulo somo. Jopuonjre kod jogweng' mantiere alwora mar tiegruok mar tije lwedo mar Rangwe kata Rangwe Vocational Training Institute ne obago ng'anyo mamuol mar sundo sirikal mondo tim lokruok e tiegruogno ma giwacho ni sani podho. Jopuonjrego wacho ni tiegruogno mayande ni kod jopuonjre mohewo 2,000 mane somo courses mopogore opogore mag tije lwedo sani odong' mana gi jopuonjre maromo 200 kende ka thoth jopuonjre osedar kaluwore gi kit kaka itayo tiegruogno. Jopuonjrego okinyi ma kawuono ne obago ng'anyo e dhorangach mar tiegruogno kama ne jogweng' bende oriwore kodgi. Ajaka Ganka, I'm a student in this school. To gik mwa sekale, achiel kuom gi en kaka mag exam. Exam iyudo ni watimo exam adek kaka module obiro. Ni module wach ni watimo exam adek. Jomoko timo 2, jomoko bende nitie matimo 1. Idhi yudo ni watimo kama to gikone ni ati idwa ni mondo wachul siling' 12,600. Is it making sense jokama? Sasa hii shule naona inadidimia. Na vile tunasonga shule inadidimia. Na ni kwa sababu gani? Administration ya shule haijapanga hii kitu vizuri. Sasa tunataka hii administration igeuzwe ili wanafunzi waanze kujaza hapa. Hawa mama wetu wa Kagana tulikuwa tunawapromote biashara yao hapa. Sasa hizi hatuwezi wa promote juu hakuna watu. The following year baseso chako ologika. Oduogo chien koro baseso bi koro donja Nissans go biro koro Provox. Ka Provox ne rumo koro en apiko donjo to gichopo e gate tineno ka misigo ting'o dok. Kipenjo ni tang'o matimre to gikoni ya ok oyienwa mondo wadonji nikech i-register nyaka penj chuth. Nyithindo nyaka mi right gi wawinjo kata ni nyocha giyiero kata nitie ka giyiero nitie ka gitimo campaign. They didn't campaign. Jopuonjo dhi to yiero mekgi ma ginyalo soyo fuko. Adier koso miriambo.